Ramogi ajuang kamora morama intiere machiegni e chenro mar mbaka oromo mabende chakore sani nyakango mol kanyo sa 5 mar onyango. Nyinga Joyce Oduor. Ramogi ajuang kaka pile ka wachako chenro mar mbaka oromo wachako kod mi chal mar Fwambo. Chal mar Fwambo gin weche mabende reporters magwa kata jo Fwambo magwa luono machiegni odiochieng' makawuono kachiel kod weche mamoko mabende timore ma in kaka janeno maro onego ibed kod ng'eyo mar ng'eyo kuku kod tiendgi. Ka wachako kod chal mar Fwambo kinyi makawuono Ramogi ajuang wachako kod weche go mag siasa. Ka wachako kod weche go mag siasa Ramogi ajuang tipo mabende nene wang' jowi mari kanyo mano tipo mar jalup Raila Odinga mano Martha Karua en wech mare mar laro komten piny Kenya yiero maduong' ma higani. Martha Karua odiochieng' makawuono biro tero campaigns mage e county ma Kirinyaga. Ka bende obiro bedo kod Kirinyaga Town Hall meeting mabende obiro chako godo kama bang'e obiro tero nyaka campaigns mage e gwenge go mag Ndia kachiel kod Kirinyaga East mago duto mayudore e county ma Kirinyaga. Kopogore kod mano campaigns mag Azimio la Umoja bende odiochieng' makawuono gibiro tero campaigns mag mano e gwenge go mag Isiolo, Mutito, Kathiani kachiel kod Machakos. Kaluwore ni bende ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition mano Raila Odinga noyiero jomopogore opogore mar mondo mi otel ne campaigns mag Azimio la Umoja e kor gwenge duto mapacho kaendi. Ka campaigns makamago kopogore kod mar Martha Karua mabiro timore Kirinyaga to bende gibiro bedo e gwenge go mag Machakos kachiel kod Isiolo odiochieng' makawuono. Kopogore kod campaigns mag Azimio la Umoja wewang'i aneni to jo Kenya Kwanza odiochieng' makawuono opangang'o. Jalup William Ruto mabende nitiere ng'wech mar laro komten piny Kenya mano Rigathi Gachagua odiochieng' makawuono biro tero campaigns mage Kirinyaga. Ka bende en obiro bago campaigns mage Kirinyaga mano Rigathi Gachagua. Ka bende wanyalo wacho ni gitemo gido masawa mar piny Kenya. Kata kamano e kinde mabende Rigathi Gachagua biro bedo masawa mar piny Kenya, jalup jatend piny Kenya William Ruto mabende olap dhoge ndong' ne komten piny Kenya kod otiko mar duond burano mar UDA odiochieng' makawuono biro bedo kod romo kod civil society, romo mabende biro timore Hamosa mano mayudore kar dak ma Karen mano e kar chung' od bura ma Lang'ata buore Nairobi kae. Kama bang'e bende obiro tero campaigns mage mano biro bedo Nairobi Economic Forum mabende biro timore kar dak mar Race Course mabende yudore e kar chung' od bura ma Dagoretti South mano buore Nairobi kae. E kinde mabende Gachagua biro bedo masawa mar piny Kenya, Ruto to kawuono biro goyo tach e chuny boma ma Nairobi kae kinde mabende gintiere e kisera mar ombulu mano motelo ne yiero maduong' mar dwe mar 8 higani. Kopogore kod mano kawadhi mbele kod chal mar Fwambo wewang'i ane weche mabende pod timore chal mar Fwambo ma in kaka janeno maru onego ibed kod ng'eyo mar ng'eyo e yo makare. Ramogi ajuang tipo mineno e wang' jowi mari kanyo mano tipo mar Green Park terminus mabende yudore buore Nairobi kae. Kaluwore kod report mabende ogol kod Nairobi Metropolitan Services mano NMS, Green Park terminus ibiro yaw ayanga mar mondo mi otem kinyalo ti kode mano miluongo kod dho ngere ni test run kochakore odiochieng' makiny ma en tarik 22 dwe mar 6 higani. Ka bende test run makamano biro dhi nyime nyaka chieng' Jumapil ma en tarik 26 mar dwe mar 6 ma higani. Moko kuom nyamburko mabende sani kori biro yiengi mano e kinde mitimo test run e kar yiengo nyamburko mar Green Park terminus gin nyamburko mabende wuok e gwenge mago kaka mag Rongai, Kiserian, Ngong, Karen, Lang'ata, Nairobi West, Madaraka, Kibra, Kawangware, Dagoretti kata Satellite, High Rise, Ngumo,
kod Kikuyu. Aka Director General mar Nairobi Metropolitan Services mano General Mohamed Mbadi wacho ni nyamburko mabende yande tiyo kod wang' apaya no malang'ata akachiel kod ngong to yande iyengo e kar yengo nyamburko mar Railways Terminus. Okochakore yango odiochieng' makiny nyamburko makamago sani koro biro chopo Green Park Terminus mano buore Nairobi kae. Mano mana test run mabende itemo tim kati teme kabende inyalo yeng nyamburko Green Park Terminus kacha mor mondo mi ne ka chenro makamano nyalo dhi mbele e yo makaro. Miyo ka intiere e boma ma Nairobi kae kochakore odiochieng' makiny akaponi iwuok e gwenge go mabende aluongo mago gwenge marongai Kiserian Ngong wantiere kanyo kod Kikuyu Kibra Kawangware nyamburko biro weyi Green Park Terminus. Mano mana test run ma aseng'isi ni chakore odiochieng' makiny tarik 22 nyaka chieng' Jumapil ma en tarik 26 mar dwe mar auchiel higani. Kopogore kod mano nyakwara Ramogi Ajwang' kawadhi mbele kod chal mar Fwambo. Nyakwara Ramogi Ajwang' weche mabende jofwambo mago mayudore e kaunti ma Homa Bay biro luonwa machiegni odiochieng' makawuono. To kapok wadhi e mano nyaka sani nyakwara Ramogi Ajwang' ing'eyo maber ni migawo mar thieth nyolando ayanga ni jo Kenya kaponi idhi e romo moramora mar galamoro ne ni irwako abuog rombe kata mask mari kaka yorno mar duoko chien landruok tuo mar COVID-19. Odiochieng' manyoro e kind seche 24 ji 252 no yudo kod tuo mar COVID-19. Mano nene kind samples mar 1993 mabende no pim e seche 24 mabende keto positivity rate kata medruok mar atamalo 12.6 mar tuo mar COVID-19 e pacho kae. Ka wang'iyo weche mamoko mabende podi otenore kod tuo mar COVID-19 ka wang'iyo moko kuom counties mabende nitiere landruok mar tuo mar COVID-19 ahinya. Ka wang'iyo county ma Nairobi ji 195 no yudo kod tuo mar corona odiochieng' manyoro. Kilifi ji 14, Kiambu ji 12. Ka wamedo ng'iyo kwa landruok mar tuo mar COVID-19 e counties magwa mayudore pacho kae. Siaya no yud ji 5, Mombasa ji 5, Nakuru ji 4, Nyeri ji 4. Mano mana landruok mar tuo mar COVID-19. Ka bende watemo mana ng'iso jopiny kata migawo mar thieth oselanda yanga ni tuo ni medore matamra gi nono matiende ni nitiere wave machielo mar tuo mar COVID-19 e pacho kae. Jogo mabende oseyudo kata chanjo duto mabende osechiw e pacho kae gin ji 1,589,484 mago chanjo duto mabende osechiw e pacho kae. Ka ji modong' ji madongo mosekawo chanjo gin ji 1,646,247,222. Ka jogo mabende chanjo mag boosters mabende osechiw e pacho kae to gin 406,042. Miyo migawo mar thieth medo jiwo jopiny owuog oko okaw chanjo mar COVID-19. Bende paro ni wach mabende jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Homa Bay biro luonwa machiegni odiochieng' makawuono podi otudore kod chal mar kawo chanjo mar COVID-19 e kaunti ma Homa Bay kachiel kod nono ka bende nitiere chanjo moromo e kaunti ma Homa Bay. Weche gi duto bende timore e kinde mabende e kaunti ma Homa Bay kono kuon ji madirom atamalo 30 kende ema osekawo chanjo duto mano doze mokwongo kachiel kod doze mar ariyo e kaunti ma Homa Bay. Wach makamano motudore kod chal mar kawo chanjo e kaunti ma Homa Bay jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Homa Bay mano Alia Beach biro luonwa machiegni kendo wach makamano inyalo bedo kod geno mar yudo kuku kod tiende e wechewa manyien mag odiochieng' makawuono. Akawadhi mbele kod chal mar Fwambo wang'i aneni to e boma ma Kisumu ang'o ma ibiro lunwa machiegni odiochieng' makawuono. E boma ma Kisumu odiochieng' makawuono ibiro bag romo mar 5 mar manyo yore mag duoko piny landruok kute mag ayaki e kind rowere. Karomo makamano biro timore e magawa moro mayudore e boma ma Kisumu.
Githuolo ni nyakwara Ramogi Ajwang' watudore kod jafwambo marwa e yor simu mano Millicent Adhiambo mabende luonwa machiegni wach makamano mar mondo mi onyiswa ni en ang'o momiyo ibago romo machalo kamano to kwan rowere adi manitiere kod kute mag ayaki e pacho kae. Millicent Adhiambo kinyalo winja ka intiere boma ma Kisumu ichiew nade tinyalo mana leronwa mathoth kotudore kod wach mar duoko piny landruok kute mag ayaki e kind rowere e boma ma Kisumu. Ero kamano ahinya Joy kwa wuok e boma ma Kisumu kae yaneno ka chal malaluora ok dak ahinya to kotudore kod weche mabende wadhi luwo mabende obag romo mar abich mabende oganda go kata jokanyo dhi chwake neno yore mabende inyalo ti godo mondo mi oduok chien kata landruok mar tuo mar kute mar ayaki e kind rowere sana sana wayudo ni e kaunti ma Kaluo kaendi rowere mabende ikini e kind 15 nyaka 39 ema bende ithoro yud kod tuo niendi mano bende ema gimomiyo jogi dwa ni gibed piny kata jokanyo kendi gibag twak mondo mi gipuonjre gineni tang'o momiyo mar landruok mar kute mag ayaki giendi ong'eny ahinya e kind rowere mabende nie e kind higa mar 15 nyaka 39. Wayudo ka ni youth go eki kata rowere go eki manie e kind higni 20 nyaka 24 gin ema githoro ahinya ka higa yudo kata ni youth maromo 1,000 otho kokalo kuom tuo mar ayaki. Koro mae momiyo jogi dwa ni gibed piny mondo gipuonjre to koponi nyathi ma wuoyi kata nyathi ma nyako osechwanyore mopo koyudore kod tuo mar ayaki. Gin ang'o gini ma ginyalo timo mondo mi duok chien toge mabende neno eki mondo mi ginyal dak ngima makare ka gidak ngima maber kendo gichiemo maber gimuonyo yath maber kendo gineno ni jogo mabende pok oyudo tuoni edi bende opuonji ginyalo ritore mondo mi tuoni kik gigam ondamo mamalo kaka nenore gi sani niendi. Gi magi to kod mamoko wadhi kelonu mathoth kotenore gi magi ka bende wasedhi watudore kod jokanyo mondo ginyisowa gik mopogore opogore ma bende miyo e Kenya wa kaendi rowere ema tinde tuoni endi mako mang'eny ahinya kopim kod jogo ma bende osedongo kata joma osedongo ikyo ingo higni 39 kadhi nyime. Ka kamano Joy wadhi medo tudore mondo mi omed twak mathoth kotenore kod twak ma bende wan godo e studio kanyo mar mbako romo. Erokamano ahinya nyakwara Ramogi Ajwang' mano ne duonda jafwambo marwa Millicent Adhiambo mabende ne chiwonwa ler kotudore kod lipota kata story no mabende oluonwa machiegni ka intiere e boma ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' ka wawuok e kaunti ma Kisumu waringo wadhi nyaka kadho wath nam chumbi mano e kaunti ma Mombasa. E kaunti ma Mombasa nyakwara Ramogi Ajwang' attend kata telo mochung'ne duol mochung'ne dhowedhe mano bade ma Mombasa odiochieng' ma kawuono achano twak kod ute fwambo mano kotudore kod kata bang' kane oseyaw ayanga wath manyien mayande igero midendo ni Bath 22 mano mayande oyaw mano kadho wath nam chumbi e kaunti ma Mombasa. Agithuolo ni nyakwara Ramogi Ajwang' watudore kod jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Mombasa mano Joja Oko mondo ochiwnwa ler e wi wach mar yaw dho wath manyien mano mar Bath 22 mayande oyaw e boma ma Mombasa. Joja Oko kinyalo winja aka intiere kadho wath nam chumbi ichiew nade inyalo nyisowa ni dho wath manyien no noyaw karang'o to ere kaka obiro konyo jopiny e kaunti ma Mombasa to tenda kata duol mochung'ne dhowedhe mano e bade ma Mombasa chano wachang'o kotudore kod dho wath manyien no. Erokamano ahinya awinji maber ahinya kowuok e kaunti ma Mombasa maneno ka wachiew maber sama wuoyi kodi ni already wantiere e port ma Mombasa ma wadwa dhi limo Bath number 22 kata wath manyien manyicho ger machiegni ma osebedo ga kirita ahinya to en wath ma meli mokwongo nogowe juma mokalo ni chieng' tich abich. Koro dwa dhi winjani to en onyalo kawo containers marom nade, en wath ma borne rom nade, onyalo ting'o containers marom nade, to odwa dhi kelo ber mane kata pogruok mane modhi kelo kata odwa bero nade kendo madhi nyime e wath ma Mombasa. Kopogore gi Bath 22 bende jotelo mag KPA chano bende wuotho e oil terminal ma bende noger kaendi manyien
Koro mago mana gik modwa ng'eyo ni to gedo mag bath 22 to gi Kipevu Oil Terminals ere kaka odwa bero chenro mag was Mombasa to ber mane mantiere okange mage magintiere godo to maduong' ahinya ni ber mane modhi kelo to chutho chenro madhi nyime e was Mombasa kae. Mang'eny ahinya wadhi yudo kuom jotelo mag port gi koro gi sani wasechopo kendo warito mana mondo giwuo kodwa kato wabiro nyiso janeno mar Ramogi TV kaka chenro dhi e was Mombasa kae. Erokamano ahinya Georgia oko kowuok e kaunti ma Mombasa. Weche ma kamago nyakwa Ramogi Ajuang' mana koko oselerni kod jofwambo magwa gin weche mabende ibiro yudo e weche wa manyien mago odiochieng' ma kawuono mago kochako e weche manyien mag migago akagi kacha ang'ich welo kaachiel kod oimore odiochieng' ma kawuono. Ka wawuok e kaunti ma Mombasa wadhi nyaka e kaunti ma Migori. E kaunti ma Migori nyakwa Ramogi Ajuang' mano jagoro mano e migao mar kata jagoro e migao mochung'ne somo mag mbalariany pacho kae mano Simon Nabukwesi odiochieng' ma kawuono igeno ni obiro timo limbe e mbalariany mar Rongo mayudore e kaunti ma Migori. Wach makamano jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Migori mano George Juma biro luonwa machiegni odiochieng' ma kawuono kendo biro nyisowa ni limbe makamano jagoro mochung'ne wechego mag somo e mbalariany olimo mbalariany mar Rongo nikech ang'o to en ang'o ma ochano wacho e kinde ma bende obiro limo mbalariany mar Rongo ma bende yudore e kaunti ma Migori. Nyakwa Ramogi Ajuang' gi kanyo e mwachopo godo e giko mar chal mar Fwambo okinyi ma kawuono. Weche ma bende anyisi mago weche mabende reporters magwa biro luonwa machiegni odiochieng' ma kawuono mago weche duto matimore odiochieng' ma kawuono inyalo bedo kod geno mag neno gi achiel kachiel mana kokalo e wang' jowi mari mar Ramogi TV odiochieng' ma kawuono. Akaw kamano nyakwa Ramogi Ajuang' wabiro kawo yueyo matin kata kamano twak e chenro mar mbaka oromo biro bang' mae. Twak mabende ibiro baga kod nyawadwa Cleophas Oluocha. Ka odiochieng' ma kawuono nyakwa Ramogi Ajuang' thuon wach mabende watwake en ni tij gavana en ang'o. Nyaka ni chak yiero gavana mari e higa mar 2013 nyaka sani. Bende ing'eyo kaka onego bed ni otiyoni kaka japiny e yo makare. Mane twak mabende wabiro bedo godo ichako mana oronwa ote mari kata penjo moramora ma inyalo bedo godo sani. Ote kaachiel kod penjo mabende wabiro somo ka wadhi mbele kod chenro mar mbaka oromo. Wakaw yueyo matin kik idhi mabor. Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae wake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma wake. Pile pile, kik bai kata matin. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya.
ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duond polo. Kwa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malich madongo waseneno ka jawaro chungo e thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Waonge tabu gi ji.